relatives. Mago mag thieth nyakorom gajwang' rawere prochiko koda boro manitiere kinde higni 10 koda 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya kaluwore kod nonro. Bende achiel kuom nyiri 5 manie kind higni 15 koda 19 osebedo kod nyithindo ka moko to yach kendo rito konyore. Piny Kenya geto tieko tuo mar ayaki ema ohiu kachiel kod lwenje mago mag kit chwech mar ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030 e bwo kampen mag tiso ni Triple Threat Campaign. Judith Omondi otwa kod moko kuom rawere ma osekale midhiero gi kendo miyo walerno e yo machal kod ma. En nyako matin ma jahiga 23 e hike mar 19. Nyako matin Meridian ne osekalo e timbe mathoth, ne oseroch ratiche dinuoya. E klase mar 2 ne osechako chiwo dende mondo mi oyud gigo ma de okonyre godo. It was even kanene class 2. Life ne tek, yonge kalam, idwaro gik ma yonge godo. So, kanye ma alafu ng'e ntiere ji maduong' niga e class nyaki yudi. Mong'eyo ni timoga kamae mondo itim kamae. Koro gibet piny kodi gipuonjore kodi. Kionge go kikikos tidhir ng'ane notimona kama momiya in be odhi miyi. Meridian ne ni kod chuny mar somo, mak mana ni nok mar omenda ne omiyo wegi e klas 10 kendo oyudo keny ma omondo. Bende ne oyudo nyare ma okwongo ka inja higa 19 bang' yudo tuoche moko mag nyeye ma okoni dine ogeng'o poni nomiye thuolo. Koro ing'e ni en nochulo naga school fee nikech abiro ire, otimo na shopping, oduoka dala, to miya nyaka 1,000, at least 1,000 no oroma somo matin. Koro gini odhi makochopo koro form 2 kae ikore kanyo. Oleme alafu suggest na inbe ni kar mondi sandri kama dongi bia mondo atimra nadi akendi. E chandruok duto manyako matin ni osekale, oywak ne jonyuol ne kuom jwang'ogi kendo keto gi dak kod ji ma opogore ma okoni ne osume timo timbe ma osedak ka oywago yang'e. Aneno ni dak somo dan bedo gi opportunities mang'eny sana nikech for real life sani papers ema wuoyo. Kora regret bedo ni noka somo. Siganda mar Meridian en mana achiel kuom ngima mar rowere manyiri ahinya to ma odak e gwenge ma ongore e bombe. Riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho kaachiel kod duol makedo ne tuoche mag nyeye National Syndemic Disease Control Council osebedo ka chwalo kampen e piny Kenya mangima e gino mag yango kaka Triple Threat Campaign e kedo kod tuo mar ayaki ema ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratich nyithindo manyiri. E lipot mane ochiw kod duol ni, rowere 98 manie kind higni 10 nyaka 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya. Bende higa mar 2021 e kwan duto mag mon mane yach, atamalo 21 ma en ji 317 644 ne gin rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E kar dak ma Embakasi North kama ne oterie kampen odiochieng' ma kawuono, oting'o atamalo 5 mar rowere matindo mane ogamo kute mag ayaki e kaunti ni ma Nairobi. Piny Kenya geto tieko chuth midhiero 3 gi mag tuo mar ayaki ma igamo e kind rowere ema ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV.